Bas wadonje weche mag tuke twacho ni bang tuke mag sekondar tielo mag Nationals Room e kaunti ma Nakuru timbe mong'ado otiko mar dhi e tuke mag pinje Afrika ma Ugwe koro keto pachgi e tuke ma ibiro bagi e boma mar Arusha, Tanzania kochakore chieng' tich abich. James Opondo miyo ler mar wachni. Riwruok matayo weche tuke mag Sikunde sekondar makelo kanyakla timbe mawuok e pinje mag Afrika ma Ugwe ogolo ayanga kaka grube mag timbe biro bedo e tuke mag pinje Afrika ma Ugwe tielo mar 18 mane obagi mogik higa mar 2019. Sikunde mawuok e pinje kaka Kenya, Uganda, Rwanda to kod Tanzania biro laro kombe e tuke mopogore opogore mabiro timore kuom juma achiel. E tuke mag adhula e kinde yowuowi Group A biro ting'o tim sekondar ma Highway mawuok pachoka, Kibuli mawuok Uganda, sikund sekondar ma St. Andrews Kagawa mabende wuok e piny mar Uganda, Kiwira Coal Mines mawuok Tanzania kaachiel gi St. Andrews Kagawa. E bwali magin joloch tielo mar finals e pachoka biro bedo e group mar B manitiere kod tim kaka St. Mary's Kitende mawuok e piny mar Uganda, Budo manegin joloch e higa mar 2018 kaachiel gi tim sekondar mar Katoros SS mawuok e piny mar Tanzania. E kidieny mar nyiri tuke mag adhula group mar A biro ting'o Wiyeta moseting'o kombeni nyading'wen, Sikunde sekondar ma St. Noah kodaka Amus mawuok e piny mar Uganda kaachiel gi Isevia mawuok e piny mar Tanzania. Group mar B biro ting'o sikund sekondar ma Dagoretti Mixed, Kamwepe mawuok Uganda, Sacred Heart mabende wuok Uganda, IP Mukarange mawuok Tanzania koda ka Lions Girls mawuok e pinyno mar Tanzania. E tuke mag basketball sikund sekondar ma Dr. Agre biro rakore kod timbe kaka Budo mawuok Uganda, Nsumba mawuok Tanzania kaachiel gi St. Patrick Schools. E kidieny mar nyiri Kaya Tiwi magin joloch e higa mar 2016 biro rakore kod St. Mary's Kitende, Budo kaachiel gi Kibasila sekondari mawuok e piny mar Tanzania. Buruburu Girls biro tugo tuke mag okapu ka Kobala Mixed biro ting'o nying Kenya e tuke mag netball. Kayonza biro tugo tuke mag rugby mag yowuowi ka St. Anthony Boys Kitale biro tugo tuke mag hockey. James Opondo, Ramogi TV.